Nono jatend piny gi lemo moko ma oyiere ji ng'ato ka ber rit lemo kuom higni maromo 7 to nyalo chako nuo lwete kendo ka dipo ni jopiny oyie kod tije. Gavana, en walo koso en manyo nying koso en ndiko sigana ni an be naketo gimoro under my name? Nitie gimoro manotuom e nyinga kaka senator koso dobed ang'o? Ang'e ni mana achiel mana kuom gik moko ma en olieko. Nitie mamoko bende manyiso pok mar pesa madhi e counties e kind mamoko. Ma koro ema minwa Ellen Atieno Nyamuga jawacho ga ni iwalo ka pi orego. Victor, ma e walo ka pi orego. Aparo ni kata Cherargei bende ong'eyo ni gimotemo wacho no, pache no ok nyal tiyo Kenya ka. Nikech mondo mi gima kamano ti, Victor, en ni mise kata siro mar katiba. Ma en achiel kuom gik mamulo siro mar katiba, nikech ing'eyo ni term limit mar president to gi mag jotelo moyier en gima oketie katiba. Ok en gima obiro e act mar parliament. Koro ok en gima inyalo loki gi act mar parliament. En gima biro chuno ni kone pache ni nyaka ti to jo Kenya nyaka dhi e referendum. Ok en gima inyalo mul gi bunge kende. Ok an jalony e weche mag chik, lakini katiba tasomo, ma bende samoro kaka some nyalo gikie gi kama osome ogike. To gima duong' ni ma e mondo mi imul term limit mar president to mondo imul term limit mar bunge gi mar jotelo moyier, gikone nyaka dhano dog e referendum. Koro aparo ni mae to nyalo bedo diversionary tactics. Nyalo bedo ni pek ma jopiny kalie gi weche mamoko okelo gigi mondo mi otem ka gima golo pach jo Kenya e weche mapek ma jo Kenya kalie, e weche ma jo Kenya onego bed ni jong'iyo kuom sani. Nikech king'iyo to kata mana duond buche bende nyo temo wacho ni gin gino gionge. Mak mana ni gima wang'eyo ni kata ne obed ni gintiere to ok ginyal yie, ok ginyal wachonwa e lela ni paro ma kamano giriwo lwedo. Taparo ni gima Cherargei temo kelo, Victor, ok en gima nyalore pacho kae. Okang' ma Kenya osegoyo gi kama wagikie sani, mondo imed term limit mar president, Victor, ok en gima yot. Aparo ni en mbaka ma inyalo go agoya oko ka e mana mbaka, lakini ka koro gik ni kete e tim, ok apar ni nitie ja Kenya modich. Nikech king'iyo wabunge modwa medo ndalogi, jo Kenya sani lemo kata ni saa gi orum, kini inyalo duokgi gitiek kata mana higni 2 kende, to ji odog e yiero sani. Ok adwa mulo nikech ni neno gik manyo timore ma ok adwa sendo nyoyo. To adier mantiere ni jo Kenya gombo ni inyalo duokie e term mar president obede kata higa 4. Mar wajumbe obede kata higa 3. Koro kidwa duoke higa 7 to aparo ni man to mana pache ma bende samoro otemo mana limo godo pi, Victor.